Riwruok mar Governors koro chano mar loro tije chutho mag counties thuolo mar jumbe ariyo mabiro. Poni sirkal mamalo ok otieko chulo gopegi ma giwacho ni gima koro noro chenro mathoth monego bed ni dhi nyime e counties. Nyakoromogi bedo kopogore koda mano, oganda ogolo paro mopogore kotenore koda weche mag gwelo manyo tim kod jatend piny odiochieng' manyoro mag jogoro mogirore e tend migepe mopogore opogore. Nyakoromogi warang'ane moko weche maomiyo pek. The Council of Governors demands the immediate restoration of all the diverted funds to county governments to ensure uninterrupted service delivery, failure to which county governments will shut down its services in the next 14 days. Riwruok Governors obogo chungo chenro mag counties ka sirkal mamalo ok ochulo gigopegi. Korka kore kanyo miye nafas mondo uliek joma odwano bed kume to nyo ming'iyo Kenya te nyo go wange konde te mag Kenya gitine oganda motegno gideliver manifestos mag UDA to kendo manifestos mag ODM. Jopiny kod josiasa onyiso mor margi ewi lokruok mane jatend piny otime sirkal mare odiochieng' manyoro. Kawuono waromo chieng' tich ang'wen, kiny tich abich, ngeso gi jumapil. Wuok tich okwabi chulo ushuru mar kaunti. Kamako bi morom kodwa. Jorie matatu e kaunti ma Migori obogo weyo golo osuru poni piny owacho ma kaunti no okochopo dwachgi. Watude namba mar ote machuo kare adek auchiel nono bende yudwa e mbui mag oganda achiel kachiel. Wantiere mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, mbui mar X kachiel kod mbui mar Instagram kod mano mar TikTok. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni Governors obuono mar loro chenro duto mag counties e thuolo mar ndalo 14 mabiro kagiseyo sirkal mamalo kuom rem chwalo ne counties omenda duto kaka dwarore. Governors dwaro mondo sirkal mamalo chwal mapiyo pok mar counties maromo shillings bilion 78 gopgi mar dweche adek ma sirkal ni godo e kind dwe mar achiel nyaka sani. Kaachiel kod omenda ma giwacho ni sirkal ong'wano mano chiwnegi kod joma chunygi ng'won monego ti godo e dongruok mag chenro mopogore counties. Maha higni 15 nyaka ne Kenya yang loch gwenge, ywaruok mochwere ewi pok mar omenda e kind sirkal mamalo kod mag gwenge pok orumo. Ten counties koro sundo sirkal mamalo mondo chwal omenda duto mowinjore mi counties kagi ywak ni chenro mathoth mag counties ochung' ewi rem mar omenda. Kagiloso gi jofwambo tok romo margi, riwruok mar Governors onyiso sirkal mamalo mondo gol mapiyo omenda duto mong'wano monego chope counties. The Council of Governors demands the immediate restoration of all the diverted funds to county governments to ensure uninterrupted service delivery, failure to which county governments will shut down its services in the next 14 days. Kopogore kod rem chwalo pok mar omenda ne counties bende ywak ni sirkal ong'wano omenda maromo bilion 38.4 mano chiwnegi kod riwruoge mag pinje maoko machiwo kony ne dongruoge mopogore counties. Kenya shillings 24 billion are conditional grants from donors to support critical county projects in healthcare, agriculture, fisheries, water, roads, slum upgrading and infrastructure development. The other Kenya shillings 13 billion additional allocations from the national government are to fund jointly agreed ongoing projects such as industrial parks. Governors onyiso luoro ni poni sirkal ok ochwalo omenda gi biro bedo matek mondo joma moko chiwre mar konyo chenro mag dongruok e counties. What message are we even sending to the development partners as a country? We're very, very concerned about this, and we are asking that the national government and the National Treasury who made the amendments, blatant amendments to the conditional grants from development partners, to immediately reinstate these resources and to start demonstrating that they actually do believe in devolution and understand the importance of devolution in service delivery. What is the interest of the national government in ensuring that projects are not implemented in the counties using donor money? Because even when they don't include it in the budget and they cut it off, do they move it to other projects contrary to the conditions of the donors? Because they have prescribed conditions how this money should be used. Magi timore kinde magope nuro counties mathoth pachoka gima kidek nego chutho sirikande mag gwenge. Hivi karibuni itafika kwamba hata kupata wanakandarasi serious kuja kufanya kazi katika counties
itakuwa shida kubwa sana. Ndio naona kuna mrundiko wa pending bills kule mashinani. So sisi tunaomba tu kwamba treasury ikuwe neutral. Ikuja mambo swala ya ugawa fedha kati ya national government na county government. Report mare jatend migao mar omenda John Badi nolero ni thoth counties ne ok onyalo tiyo kod omenda duto magi komenda ni gima nomone oro ne gi omenda mamoko kendo. Thank you very much. Kawadhi nyime ni jatend migao mar somo Julius Ogamba ogolo chik na mbalariany kachiel kod kuonde tiego tije lwede pachoka mondo miyo yaw thuolo ne jopuonjre mayande otimo penj mar klas 12 higa mokalo mar oro kwayo mag donjo e kuonde tiegruok. Kane oloso Mombasa bang'e yawo ayanga ka tiegruok mar Mvita Technical Vocational College, Ogamba kod piny owacho sani keto maino mar yawo kuonde makamago e counties duto mar reso kwan mathoth mag jopuonjre ma ok yud thuolo mar dhi e mbalariany. Olero ni bua gucho omenda masiro som jopuonjre mar HELB, piny owacho wang' ni ne oketo thenge omenda mohewo bilion 32.7 mar siro jopuonjre mohewo 195 e kuonde tiegruok makamago. I have asked COOPS to open its portal this month for the KCSE 2024 candidates to apply for placement into various programs in private and public universities for the 2025-2026 academic year. I urge all the 246,391 students who obtained a mean grade of C+ and above in last year's KCSE examinations to apply for placement once the portal is opened. We are prioritizing the construction of new institutions and expanding of the existing ones to ensure every county has a modern TVET institution, thereby bringing training closer to the people. There are certain things or certain resolutions which we gave, and one of them is the institutionalizing of linkages between the industry and the TVETs. That's extremely important because, and also with the government projects, because the councils in TVET are supposed to have people from the industry. Remember, TVET, it's a matter of hands-on. It's hands-on, and most of the experiences these students or the trainers, they will get them when they go also to the industry. So there should be that symbiotic relationship between the industry and the TVET institution. Moko kuom jotelo kod jopiny orwako lokruok mane jatend piny William Ruto timo e buch tend migepe mare kendo miyo duond bura mar ODM jogoro mogirore 7 e sirikal mare. Kuom jogoro mogirore 7 go mane ODM oyudo, oganda Luo ne owuok gi jogoro mogirore 4, gino ma jaod bura Mauriri Mark Nyamita kod MCA Makileleshwa Robert Alai wacho ni ma en mana chakruok mar gik mabeyo moganda Luo dhi yudo e sirikandne. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyo waler. Jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga oyudo puoch gi pako kuom josiasa kod jopiny kalure kod lokruok mane Ruto timo sirikal mare odhiambo manyoro. Jaod bura Mauriri Mark Nyamita kod MCA Makileleshwa Robert Alai opako William Ruto kuom miyo oganda Luo lemo 4 mag jogoro mongirore e sirikal kagiwacho ni ma en ranyisi ni gik maber ni eyone oganda Luo. Aneno ka koro counties wate wantiere gi jogoro mongirore e migawo ka migawo. Koro ker kuponi oyudo nafas moro chako med Siaya nigi waziri, Siaya wanaseno ka ntiere gi waziri, Homa Bay ntiere gi waziri. Ko chako yudo waziri mokareyo ubol achiel Kisumu to chako bol moro Migori, ahinya Migori chako bol ane moro achiel Migori. Gima gino dhi konyo wania kiyale cabinet to koro jowane kanyo e counties wa 4 jowane kanyo. Kiyalo e kombe mag permanent secretaries joge wabe nitiere kanyo. Gima notimore nyoro en gima ber ahinya ko kalo kuom jatendwa Raila Amolo Odinga gi ker ma piny ka William Ruto, nkech waneno ka gineno wang' Kenya. Ineno appointment manyotimore nyorogo nyo ogolo jok ma ok par ni tiyo kata jok mosebedo ka tiyo marach to ket jok miparo ni nyalo loso sirikal. Ineno ka ne wawacho e ODM ni wakelo experts e sirikal, to experts mane wakelo go no bring value ne sirikand Kenya Kwanza. Koro wamero bedo ne wawacho ni ka wane sirikal ni to wane sirikal mondo piny okwe, ok wadwa lweny, ok wadwa tungni. Mark Nyamita kod Robert Alai kata kamano ogolo siem
ne jotelo duto ma Kaluo ma oyudo thuolo mar tiyo e sirikal mondo oti kod thuolo ma kamago e chwalo dongruok ne joluo ma ok ng'iyo igi. Njo nyiso ker ni kuponi omiyo ogandawa telo to ng'ano dhi ong'waso gino mondo nobed godo e yode to wan bende wabiro chako miye recommendation ni ng'ano nyaka gol to be wan kata e bunge wan ema wabiro move the first motion. Komiyi kom ok en mari, en mar jopiny. Ahinya wan kaka oganda mosebedo ok e opposition higni mang'eny, joge wa moyudo tich nyaka ng'e ni giyudo mondo gikony go ogandawa. Ma ng'ama odonjo to wiye wil, dhoot modonjo gono ema obiro manyo ne yo ma mondo wuog godo. Jotelogo okwayo oganda Luo mondo osir lwedo riwruok e kind Raila kod Ruto ka ginyiso geno margi ni oganda Luo dhi pono olemo machwe kendo mayom e ndalo mabiro. Aparo ni becho te lemo mar joluo manyocha gilemogo sani dhi bedo answered nikech aparo ni this is the best opportunity mar kelo lokruok e Kenya kae. Kamagi e timbene mag gwelo jowa, kamagi e timbene mag kelo no maendeleo. Nyasachiel Ruto koro wadhiga dhiya nyaka oko maonge kamoja kwa bare. Kendo onge dok chien, onge go kona straight nyaka 32 kata mbele kanyo bocha kwa ng'iyo ni tere ka kipango kwa dhi mbele. Chung' market gi mano bende okaw kod moko kuom jopiny e counties ma Kisumu, Kilifi kod Kisii mane odwoko erokamano ne William Ruto kuom gwelo yawuotgi kod nyigi e sirikal mare. Baba gi President Ruto kaka isechako tiyo kaka aneno kaka tiyono. Aneno ka gino dhi bedo maber kendo Kenya biro bedo Kenya mokwe mani kidongruok maber. His Excellency the President wako experts sirikandni. Matienda ni wan kaka Luo sani kata chunywa wegi onego bed maber. Nikech karamae kanan mosebedo ka Raila Odinga landonwa pile. Adier wan kanan nikech waneno sani ka jo wapono olembe ipono no adier kendo waneno kirwako jo tije. Tieni kata jo akoro bende onego bed gi chuny maber mar paro jo manoko ma pok oyudo tich. Chuny go bed maber mar ndiko ji tich sani. The Dr. Oluga awacho ni mano otimore makare nikech ang'eyo ni en gi lony ma nyasani kendo makare modhi tero wa godo mbele. Odhi umonwa gik moko matindo tindo mane kelonwa tungni koni gi koni, mokwongo kaka SHA odhi tero wa mbele. Mar ariyo en inclusivity ne joma mine. Aneno komiyo ji ma mine ma nyiso ni girl child or the women have been represented fully. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jakom mar duol mochung'ne jopuonj mar Kuppet Omboko Milemba oseo chenro mar hidho jopuonj gas mosebedo kadhi nyime komero ni chenro makamano ok tim e yo malong'o. Milemba wacho ni chenro makamano opong' kod dewo wang' ka jopuonj mowinjore ohidh gas osemoko e grup achiel mar tich kuom thuolo malach. Seyo mare wacho nitie si machiegni ni ne oidho ngas jopuonje mane ondiki tich mana bang' dweche 8. Milemba bende en jaod bura ma Mwaya ne lose skund sekondar ma Esunzu e kinde mane ochiwo pok mag basari ne jopuonjre maonge kod nyalo. Basari ya 36 million. Lakini kama bunge tulitoa pesa walimu wakuwe promoted. Lakini Teacher Service Commission promotion ambao wametengeneza nataka zisimamishwe zote. Sababu hawajafanya kazi nzuri. Au wamechukua walimu wengine walikuwa wamemaliza miezi 6 katika grade 1 wamepewa promotion. Na hao miezi 6 walikuwa promoted mwaka juzi. Anamaliza miezi 6 promotion. Miezi 6 promotion. Na wamewacha walimu wengi ambao wanapatikana hapa Western, Vihiga kuenda Kakamega, kuenda Rift Valley, kuenda Kenya nzima mpaka Central, ambao wamekaa katika grade 1 kwa miaka hata 6-7 hawajapata promotion. There's something wrong happening at the Teacher Service Commission. I'm asking the Teacher Service Commission to stop those promotions, halt them so that they are fairly done. Duol mochung'ne rango kaka tayo tije mag piny owacho mong'ere kaka Ombudsman koro ochiwo ndalo 60 ne tend migawo mar lowo pacho ka mondo mi ochiw duoko margi kotenore kod ng'ur ma duolno osechwalo negi. Kaluwore gi tend duol mar Ombudsman giseyo ng'ur ma kwan gi dirom 392 chakre higa mar 2019. Efinya Kidi ni kod ler mathoth. E kinde mane gitwak kod jofwambo,
Duol marango kaka itayo chenro mag piny owacho e sectors mopogore opogore kata ombudsman oyango ni kwan duto mag ng'ur magiseyudo kowuok kuom oganda jo Kenya kendo chwalo ne ten migawo malo pachoka romo 392. Kuom mano 186 oserangi motieki ka 206 mamoko chal margi okong'ere. Kaluwore gi jakom maduolno Charles Dulo, ywak maduong' mar oganda jo Kenya en rem migawo mar lowo tayo tije meke e kinde mowinjore wirani girito kuom thuolo malach mondo giyud duoko e wi ng'ur magichwalo. Cases mag jo kanyo no ok ti maber gin mag leo loko puothe, gin mag leo ng'iyo ni to puodho ni en mar ng'a, gin mag loso weche mag adi sasa mitimo online platform nikech nitiere registration manyaka dhi through that system no sani chendo nikech samoro okoti, samoro puothe midwaro go onge system, samoro nying mang'eny onge. Dulo bende omedo ni oganda osechwalo ng'ur 81 e wi apisas e migawono mok chiw kony ne oganda, ranyisi mar atamalo 21. Mamoko gin kaka ng'ur 29 mochwalnegi tok gikawne okang' mowinjore, buche 26 mong'ad rietha e kind mamoko. Nitiere cases mang'eny mag jo registers ma ok bed ni gini office, ok gimi jo piny tich monego bed ni gitimo in places kaka Kilifi, Kwale, Tana River. So gikendo gik mang'eny ni jo ministry no kiwuoyo go to wigi ok gilinga pi, ok giduok penjo, ok gitim ne ok ginyisi gima timore. Koro jo piny chandre ni en ang'o matimre e kes nikech kata kidhi kanyo onge ng'ama nyisi gima timore. Kaluwore gi ma, duol mar ombudsman ochiwo ndalo 60 ne jagoro mongirore e migawo malo Nixon Korir ka gigeno ni e kindego ng'ur 206 machal gi okong'ere ibiro lu kendo tieki. Wamiyo PS ndalo 60 mondo o address gigo kendo nyiswa kaka bang' mano kaka gidhi keto chike manyalo konyogi mondo gimi jopiny oyud tich madwarore, kendo gipuonj jotich matiyo e lands kaka ginyalo wuoyo gi jopiny ka ji obiro yudo kwayo tich mantie kanyo. Gigeno bende ni ten migawo mar lowo biro tiyo kod yor lony manyasani mar mbui mar rwako ng'ur duto mochwalnegi kendo chiwo lipot e wi kaka migawono tayo chenro mekgi kuom thuolo ma dweche 3. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. E kinde ma piny mangima dhi yalo odiechieng' mar bunge, oganda jo Kenya otiyo gi thuolono e pidho yien e bunge mopogore e pacho ka. E kaunti ma Nairobi, riwruok mar Friends of Karura Forest ne omedo bero chia mar bungu maduong' ma Karura kama ne gipidhe yiende mag nyaluo. Jafwambo marwa Anthony Achayo ni kod ler. Piny Kenya ok nodong' chien kata matin e kinde ma piny mangima ne dhi yalo odiechieng' bunge. Mana kaka jo Kenya mamoko, riwruogno mong'ere kaka Friends of Karura Forest nodhi yalo odiechieng'no ka giyango kaka gin gi dwaro mar duoko chia mar bunguno. Giyango ni bunguno nokethre kinde mane gero reru mawuok Mombasa kochimo Uganda. So the future of Karura Forest is secure when we do these sort of things. In this rainy season, we expect to fill 15 hectares that we have removed eucalyptus and others with these glorious African indigenous forest species. During the construction of the Kenya-Uganda Railway, you realize that steam used to be powered by, the locomotive train used to be powered by steam. And for you to get steam, you have to boil water. And for you to boil water, you need firewood. So there was cutting down of the native tree species or the indigenous varieties of trees and replanting with what was thought to be fast growing. Mana kaka Professor Karanja Njoroge lero, bunguni nigi ber matamre gi nono, moloyo to ne jodak mayudre boma ma Nairobi. This forest is very important in Nairobi because it is the lung that takes so much of our carbon dioxide into the trees. So Gong Road Forest and Karura Forest are very important to this city. Eli Kogei, mabendo chungne chenro mar duoko chia mar bunguni, lero gimomiyo gisebedo ka ging'ado kit yien moko e bunguni, gino mosekelo mbaka mathoth pachoka. A native species would do well because even yourself, when you're taken to your home,
compared to being taken to a foreign area. You'll thrive well in your home and survive in the other area. So I would advocate for the right tree, for the right place, for the right purpose at the right time. Kwani yen maro malfangwen miadek, no pidhe kindi nyasi ni mano kelo migepe mopogre opogre, kamoting'o nyaka jopuonjre. I am very proud to be associated with the CFA and working with the Kenya Forest Service to preserve these small forests, because it's only 2,000 hectares. And we are going to preserve it by converting it all to a conserved forest ecosystem. That means it is supporting small mammals, it's supporting monkeys. Mana kako ganda e piny mangima chano tiyo godo chieng' ni bero bunge mapachoka. Jogo matiye bungoni maduong' mar Karura nigi geno mar duoko chia mar bungoni. Kowuok e bungu maduong' mar Karura, an Antonia Chayo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Antonia Chayo. Mano bende lipot matero wa yo mokwongo chenro en marang'ich welo. Ramogi TV imore mor to ok rach katelo obiro dala mak mana ni kik obed otego mar siasa mar 2027. Otieno maber ni joute ne jo utende duto. Alfred Osuru Dandora Face 2. Erokamano Ramogi TV ma Sara Singa nyakwaro dongo mar Wang'neno West Kanyamkago asedonjo kendo amoso baba wa Singa Odongo. Ramogi TV ma Barak Ndama Wood Wathong'el Kadema neno live kan Wathong'el Kadema mor kabisa gi honorable Mark Nyamita wan dongruok ema wadwaro. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi wadwani mondo mi waring wadhi e duka matin. Kik idhi mabor. Ramogi TV pod iko ni chenro mathoth mag weche manyien. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel warpin. Ka adwani wa discuss kaka Kenya de. Wij tuak magoratil pin. One was a gotten opposition. One was a gotten opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel ginuso tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chal ni inihero puodho ni mohingo kaka inihero mama ni monyoli. Donge anasepogo ni puodho mamari.
Machiegni kendo kambi mar tudruok mar Safaricom komakore gi kaunti ma Siaya ochako chenro mar gero osiptal ma Ting'are sub kaunti ma Ugunja. Safaricom ochiwo kony mar shillings milion 50 ma ibiro tiyogo mar gero osiptal ka gavana ma Siaya osingo ne jochiw thieth ibiro ndiki moromo. Isaac Okech ni kod ler mathoth. Kane wuoye nyasi mar yango gedo manyasani mar kama mine konyore manengo ne romo shillings milion 50 e kar thieth mar Ting'are sub kaunti ma Ugunja, jatatije kambi mar Safaricom Peter Ndegwa owacho ni kopogore kod bedo kambi mar ohala, giketo maino e konyo ganda mar neno ni gibero ngima gi kotenore kod thieth kod somo. Bende olero ni kar thieth ma Ting'are dhi bedo kod otendni 40, kar rito mine ma konyore, kar nindo mar nyithindo, kisima pi ma igoyo kod teko mar chieng' kata sola. I believe based on the work we are doing, we will make this a level 4 hospital in the future. Itakuwa hub ya watu kutoka hapa, hata wengine watakuwa wakitoka upande wa Kakamega, wanakuja hapa. Leo I saw a lady who delivered a child called Consolata. Consolata was telling the mother to call her Consolata M-Pesa. Kwa vile M-Pesa ina celebrate 15. Ndego wacho ni Safaricom kod M-Pesa Foundation gie sani osetiyo kod omenda madirom shillings milion 200 e weche mag somo kod thieth e kaunti ma Siaya kende. M-Pesa Foundation na Safaricom Foundation, we have spent 200 million. What? 200 million. 200, yeah? Milioni 200, si ndio? Hapa Siaya County, yeah? Tumetumia pesa hizo kwa shule kama, let me give you the Oboch Primary School, Kamedo Primary School, na pia kwa health center. Nyangu is under construction, na sasa tumeanza hii, si ndio? Korka kore, Gavana ma Siaya James Orengo puoyo sir ma kaunti osebedo ka yudo kowuok kuom Safaricom Foundation. Orengo wacho ni tok gedo mar kar thieth no rumo, tende biro neno ni oket jochiw thieth ma oromo, ka gigeto chwalo Ting'are rang'iny mar osiptal mar sub county. Kwa hivyo tutafanya hii kazi vizuri. Wale wataalam ambao county government inatakiwa walete katika hii ambao tunajenga, tutaleta wataalamu. Lakini msichoke, vile sisi wa health amesema tunataka hii iwe sub county hospital, level 4 hospital. Jatend migao mar thieth e kaunti ma Siaya Martin Konyango omedo ni kar thieth no ochwal e rang'iny mar level 4 kendo biro konyo jodak ma osebedo ka wuotho kilomita 25 e manyo thieth e osiptal ma Ambira. Isaac Okech, Ramogi TV. Buche mag lwenje mag kit chwech ma anyuola thiro ka gidwaro gi yalgi owuon oyang ni osemedo medruok mag lwenjego e kaunti ma Homa Bay. Kalore kod coordinator mar riwruok maok mar piny owacho mar Katag, Basra Dahir, gitwa kod jokanyo mamoko e manyo yore mag tieko mag thiro godo lwenje mag kit chwech ka oting'o wito oko yalo buche ma kamago oko mar doho. Achiel kuom jokanyogo gin jofwambo momi tiegruok e wi riekni mag chwalo lipodego. Omero ni gibiro medo kara bedo ka giluorore kor gwenge ma Homa Bay ka giromo gi jokanyo mamoko. Carries the parental responsibilities because it is lacking. Sometimes parents are not coming to court to act as witnesses and to protect their children at household level and also at the community level. We also engage the judiciary because of the prolonged process when it comes to accessing justice for survivors of gender-based violence, and also parents, just basically building their confidence, sensitizing them, for them to also be aware of the current challenges at the grassroots level, because some of them are not also aware. Barriers we are experiencing when it comes to gender-based violence, we have the issue around kangaroo court, and as I just mentioned, we engage the chiefs, especially during their weekly meetings, because some of them are normally called when it comes to the kangaroo courts. They say that they take part in the kangaroo courts, which hinders access to justice for survivors of gender-based violence, and as a result, it gives them psychosocial trauma. So we engage with the community gatekeepers, village elders, we engage with the chiefs, we engage with teachers and parents for them to be aware of the correct steps to report cases and for them to also do away with the kangaroo courts.
Jore matatu e kaunti ma Migori obogo weyo golo osuru ne kaunti no poni piny owacho mar kaunti no ok ochopo dwachgi ma oting'o golo johala matindo matimo ohala e stend mar nyamburko duto e kaunti ma Migori keto taya keto ler e sitend e kind weche mamoko. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Joe Juma ni kod ler. Jorie matatu gi e kaunti ma Migori mane owuok e konde duto e kaunti ma Migori ywak ne gisebedo kod midhieche mathoth ma bende gisekono kata piny owacho ma kaunti ma Migori. Kata kamano piny owacho ma kaunti ma Migori pod odagi winjo ywak margi. Ukienda kuangalia stage yetu sasa imegeuza imekuwa jua kali. Watu wameweka huko vitu za jua kali zimejaa huko, watu wanafanya hawking kila kitu huko. Sisi hatupati hata space ya kuweka magari. Stage marwa kama ide gari. Stage dung. Wat pengo kama dung. Kwa se timo gik mamoro gavana, to gavana ok dwa timo gik mamoro wa. Kamano. Omiyo wawacho ne kawuono niya. Wazevo mulea moromo. Kuangalia stage yetu sisi hatuna stage. Tunakata ushuru wake tunapangia kwa barabara. Stage imemilikiwa na watu wa jua kali. Ukienda kukuja hapa Migori stage imejaa maji, wateja wetu hata kabla ingia kwa gari unakuta shaloa. Kani hotele ko jakom margi Henry Ojwang Ogombe joma tatu gi ma Migori wacho nesitend kata kati chungo geche mathoth e kaunti ma Migori ma oting'o mano mach boma ma Migori seche ma koth chwe koro pi pong'o kabende moko kuomgi onge kata taya ma ginyalo tiyo godo e seche go mag otieno. Aywago stage Masuri en in a pathetic way. Nwa ywago wach uso ma Isbania togi wach uso mantie Keancha. Nikech Keancha koro nyaka bete use bus park. To bus park weche ng'eny. Tunaita governor haje tukutane na yeye tuongee na yeye tumweleze shida zetu hataki kuja. Stage ya Sirali imechukuliwa ukija siku ya Jumamosi na Jumanne imekuwa ni soko ndio watu wanateremsha hata lori zinateremsha mtumba. Ogombe ne gisitimo wuoyo kod ten piny owacho ma kaunti ma Migori mondo kochop dwaro margi. Kata kamano kod iterogi mana kodi koni ka bende saa koro chopo ma gin giwegi okang' ma koro gidhi kawo en weso osuru. Yie owinj jogi to ka ok onyal winjo wa kawuono waromo chieng' tich ang'wen, kiny tich abich, ngeso gi Jumapil. Wuok tich ok wabi chulo osuru mar kaunti. Kamako bi morom kodwa. Waonge wach mora mora wan gi weche mang'eny ma ok wanyal wacho media te omiwa thuolo mondo mi rom kodwa wawach weche machandowa. Jorie matatu gi wacho ne gigolo osuru mathoth to piny owacho mar kaunti ma Migori ok osedewogi ka bende giram ni pone piny owacho mar kaunti ma Migori ok okawo okang' mar keto nigi lwasi makare mar timo ohala to gin giwegi ok ginyal golo osuru. Ukienda kuangalia vizuri sisi tunatoa ushuru na ni haki yetu tufanywe kazi. Mimi kwenye stage yangu hata reinforcement hakuna. Sisi ili gari kifanya makosa sisi wenyewe ndio tutakimbia tukimbizane na gari kwa barabara. Tatu to wariek to kwa loko pachwa. Odhi yudore kamarach. Meo be wameo. To jogi nyako ng'ingi magi. Niki jogi kata mana governor manyowuok. Former governor Okotho bado. Nyo ng'iyo ngimagi kendo nyo gidak maber. To koro en bende nyako ng'ingi ma jogi wewe jogi chuodho. Kwachako goro osuru gi miuru. Gik masara yudo tol kanyi gol giko to yudo chuma kanyi golo osuru. Kibiri gik masara imiyo osuru. Ibiri gik Migori town igolo osuru. En osuru motokok. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi mar Shabiki.com kao kale chenro mare mar konyo oganda ma idendo ni Shabiki na jamii ochiwo tangi mag pi ne skunde maromo 20 kar chung'od bura Matiati kaunti ma Baringo. Kane gilose skund sekondar ma Kolowa, director mar kambino Fred Afune olero ni tenge mag pigo mag lita 10,000 biro konyo jodak makono ma osebedo kod chandruok mar pi. Kadwaro gi eneno ni jopuonjre nyalo keto maine somo maonge chandruok mar pi. Bende giwacho ni ma en mana chakruok mar ber makama ka gigeto riwo lwedo kod jatelo kata jotelo mamoko e konyo oganda. Huge storage capacities for students to be able to pursue their studies. And you can see that in spite of all the difficulties around this area of Koloa, that the results have been pretty good year on year in the national examinations. Ili sisi tufamie area hii na maendeleo. Serikali ingie, donors waingie, makanisa ingie,
na hii area itabadilika na itakuwa area mzuri. Kuna wale walikuwa hapa wanaitwa shabiki.com ambao wametusaidia 10,000 liter tanks plus sanitary pads, about 1,500 boxes of sanitary pads. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomoshi na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Hey, nyatima nyako. Na yake ndisi mbena yake ber. Dako maduong motegno. Mano sa nyuom mowe dichuo. Kan kaka wayu adwa ni duog dala. 4,000 mane. Jari kono kamera moketa ni pesa simu yawa, eh. Tani familia ni ngiri chote. You are like mother, like daughter. You are a piece of art. Huku ndani nimepata kuko safi bwana, hata nashangaa kwani kuna kaaje? Avandre. Lazima atu kuna tuko. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Ok an ema sechikou. Beduru giteko kendo beduru gichir. Kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru giteko kaka skiza tune mari di star 811 star 414 hash. Weche mag tuke ni tim mar Harambee Stars oduogo pacho ka odiochieng' ma kawuono ka giwuok e piny mar Ivory Coast kama ne giwuokie modhi mar gonde 3-3 gi tim mar Gambia e tuke manyo tiko tuke pinje duto. Stars kotelne gi kocha maduong' Benny McCarthy biro bedo maonge mathoth ka nyaka gitim ikruok ne tugo e kindgi gi tim mar Gabon chieng' Jumapil. Kane oloso gi jofwambo tok mole lap ma Jomo Kenyatta International Airport, Benny olero ni pod gin gi geno mar ng'ado tiko ka tugo e kindgi gi Gabon nyaka giduoko makare. Riwruok matayo tuke adhula pacho ka okwayo johera mag adhula mondo chop kar rombgi e alap manyayo. Turn out in large numbers, on Sunday to come and support the team because it's quite important. Playing first time at home in 4 years, I believe everybody wants to come and see what the national team looks like, after quite a while, and the new team that is being assembled by Coach Benny. So hopefully our fans can turn out in large numbers and come to support us, and we promise to give a good account of ourselves. Very strong because they're the number one in the group now. They're top, ahead of Ivory Coast. So yeah, they can't be taken lightly. So yeah, I think we're going to assess today the team, and then hopefully tomorrow we would have had loads of recoveries and players fit. But you have to try and utilize every player in the team. You don't want. Odiochieng' mar ariyo mag tuke mag WRC Safari Rally madhi nyime boma ma Naivasha, kaunti ma Nakuru. Jarimo omako thuolo mokwongo nyaka sani e chung' mar derepe Elfin Evans omako thuolo mokwongo. Otanak ne oloyo kidienje 4 mokwongo, kata kamano ne mitoke okethore kendo miye tich matek kolwar nyaka thuolo mar adek e rumo mag piem odiochieng' ma kawuono. Bang' kethruok gach Tanak, Evans nokawo thuolo mokwongo kiluwe gi ja Toyota wadgi Kalle Van Pera. Jaloch makanyakla season mokalo Thierry Neuville ne ochako piem mokwongo gi kum mar dakika 1, kata kamano otieko odiochieng' ma kawuono e thuolo mar 4. Let's go.
Il est très pêche celui de RP, qui est au droit 24. Kopogore koda safari rally ni team mar Spain no wuka modhi gonde ariyo kuom ariyo gi team mar Spain e tuke mag adhula mag manyo tiko tuke mag pinje duto.